pia, at least either as a country we need to, hii familia ni changa sana. Kiangalia, I think you don't look into death over somebody so that you can compensate. Lakini in the unfortunate case it happens, kama hii ilitendeka akiwa kwa harakati ya kazi, ni vizuri hiyo compensation ikue, ndio at least hao watoto wasome. Nyathima wuoyi maja higni 15 remo saso e od thieth moro e kaunti ma Busia bang' sitima chwade e seche mane odhi tuomo pi e aora kendo weye kod hinyruok marach. Wuoyino ma bende en japuonjre ma winjo tim penj mar grade 9, masira makamano ne ojuko tok poles mag stima gore piny e ndara e gweng' ma Edaka e kar chung' od bura ma Funyala e kaunti ma Busia. Familia mare koro seyo kambi makeyo teko sitima e pachoka KPLC kuom rem kawo ndamo mapiyo tok poles mag stima lwar piny, kata obedo ni jogweng' ne ogoyo lipot. Gidwaro ni KPLC okaw ting' mar thieth mar wuodgi kendo ochulgi. Ni kwa watu wa Kenya Power ya kwamba waingilie kati, wajue jinsi mtoto huyu anavyotibiwa na waweze kujua kwamba huyu mtoto sasa atakaa namna gani, sababu sasa hivi ako kwa kitanda hospitalini, amelazwa, wenzake wa shuleni wanasoma. Wakati mtoto wangu Gift alikuwa anaenda mtoni, alipokumbana na waze stima zilikuwa barabarani, so alikuwa anapita venye wengine walikuwa anapita, lakini akiwa katikati umeme ulirudi, ndipo ukamchapa akaanguka. Saizi bado angali na maumivu, amekatwa vidole na bado wanataka waende watengeneze kichwa, anataka narudi theater. Jofuambo majogo picha e boma ma Meru obago ng'anyo kaluwore gi medruok e tim mar monjo kuondegi mag tich kendo kwalo gigegi. E kinde dwe achiel wachore ni kuonde tich kata studios mosemonji romo 3 kendo gigo kaka kamera kod computers osekwala. Kaluwore gi jofuambogo, gisebedo ka gichiwo lipot ne obila kendo chiwo ranyisi mar pichni mag wang' dede, to kata kamano onge okang' moro amora mosekawo. Komanda mar obila e gweng' ma Imenti North Ambrose Chalo kaachiel kod jalup commissioner e gwengego owacho ni gibiro luwo kendo timo nonro makare mar neno ni jogo matimo kamano okawnegi okang' magera mar chik. Tumekuwa na shida mingi sana, kila time ni kuibiwa. Kama mimi studio yangu ilivunjwa 2022 nikikumbuka vizuri, mwezi wa 3. Kuna mtu alikuja kama client akaniuliza, mnapiga picha aje, mnalipisha aje na mount je? Nikamwambia kila kitu. Kumbe sikujua anatupangia kutuvunjia studio hiyo siku. Nikampea the information, nikamwambia time yenye tunafungua na services zetu vile ziko. So sisi tukafunga masaa yetu kama kawaida, tukaenda nyumbani. Tumezoea kufungua masaa yetu ya asubuhi, tukakuja tukafungua. Kufungua mlango lijifungua yenyewe. Kuangalia ndani hatuna kitu hata moja, wametuharibia, wameskata kila kitu all over. Over the few months, several studios including photography and video studios have fallen victim to very worrying trade. Thieves pretending to be genuine clients are walking into our studios claiming they need services. In reality, they are studying our spaces, identifying our equipment, and later returning with duplicate and master keys. Their main target have been our cameras and equipment that are only not expensive but also backbone of our work. All those cases which have been reported, they have an IO, investigating officers. Now we want to fast track from there, and we are taking up the matter at our level. IO awe na mimi na the OCS na DCIO tujue amefikisha wapi na tufuatilie hiyo kesi kwa ukaribu. All those other cases which have not been reported, mkuja saa hizi kuwe reported, you will be assigned an IO, and sasa at our level tutasukuma tujue hii kesi itachukua how long. Sasa
Johala mauso rech e chiro ma pap Mbuta mayudore boma ma Kisumu koro yuago nok mar rech kaka midhiero maduong' mokwako ohandgi. Kaka jafwambo marwa Bill Gates odwar lero, jous rech go koro chiwo ywak ne sirikal mar kaunti ma Kisumu gi Homa Bay mondo gi kaka inyalo thiedh wachno, gino mabiro miyo gi thuolo mar dhi nyime gi ohandgi ma pile ka pile. Osebedo dweche adek mar biro mar od baraf kata cooling station e chiro mar pap Mbuta mayudore e kaunti ma Kisumu. Kaluwore gi mano, jogo matimo ohala mar uso rech e gweng' mar Obunga osebedo gi yot e timo ohelni mekgi. En od baraf mane omuonyo omenda maromo shillings milion 7 kendo konyo jo ohala maromo 200. Pawa kane ka iyudo rech gi chon, nichuni nyaka iwang' rech nyaka saa 5 otieno nikech nonge cold room nyaka kete rech. To nyaka ne group mobikan HPLC no konyo wa magimiwa cold room ka sani. Inyaga more kata sama wuoyo sana ne tikawre ina ikano kata bang 1 week e kiwange miyo customer kidhi go chiro. Nikech chon cha kani gole e kambi, chuni nyaka iwange nikech sa hawo go chiro mapiyo piyo. Nikech kangi we to dhi kethore bed waste. Ikai ga 10,000 kose kethore dhi ka shilingi 5,000. Kono koro chon cha wan matek, but gi sani to wachopo kamoro ni ka ingire kata joma oko nyage more gi cold room ka mwaket ni gi safe. Kata kamano, johala machirono koro chiwo ywak ewi midhiero magisekale chakre lor mar kembe mathoth mag rech e kaunti ma Kisumu kod alwora mare. Loro kembe oduoko chien kwan mag rech mawuok e chirono, gino maduoko chien ohala. Dar, wadongi kambi achiel ma en seafood. Okonyal sabo wa wan dhano 300. Wan gi chandruok mar rech. Wakwayo gavana ni konyalo miyo wa loan mimiyo chirni omiwa mondo waom godo reche nam mar miumbe mosegole mondo wayang'. Kuom mano ne gichiwo ywak ne sirkal ma kaunti ma Kisumu ni mondo keto kenge mar neno ni rech choponegi ahinya to e kinde makare kowuok e dho wedhe ma Kisumu kata maoko kowuok e kaunti ma Homa Bay, Siaya gi Migori. Beta kambi mambeta ni eno yango rech to priority maduong' omiyo jokongo makao rech no to moyo gi chumbi to tero Kongo kucha to jo Kenya to ok nyal yudo rech no. Koro wadwaro ni gavana Nyong'o tudrie gi gavana ma Gladys Wanga mondo ne kaka rech no nyalo konyo jo ohala ma Kenya ka. Kata odoko ni gikale midhiero mar nok mar rech ka achiel gi loro kembe, weche mag arita bende gikwayo mondo oridi gino magiwacho ni miyo gi thuolo mar timo ohelnigi e yorno makare. Wadwaro mana ni mondo miwa teko, government omiwa teko gi pesa migolo mag sirikal gi mondo waom rewa e nam mondo wayang' rewa kendwa. Nikech wan gi capability mar yang'o rech no to wanyalo yude ma wayang'e. Sani nitie rech kidhi e nam to nitie rech mosegolie mondo mang'eny ne odhi mana Nairobi. Wanyalo dino ni reno e dho nam kanyo tikelo nwago ka wayang'e to mine wagi yudo kaka loko. Mine gi ok lok sani kaka ne giloko chon. Magi duto gipedho ni tend kaunti ma Kisumu kotelnigi gi gavana mondo ne kaka inyalo migi sir. Bill Gates Odwar, Ramogi TV, Kisumu. Kocha mar Harambee Starlets Beldin Odemba oluongo jotugo 6 kowuok e tim mar Rising Starlets, jotugo manyiri ma hikgi ni piny mar 20 motelo ne tuke mag manyo otiko tuke mag pinje Afrika. Odemba oluongo jotugo maromo 38 magibiro chako timo orako margi chieng' Jumapil kapok oduok kwana mar jotugo piny. Jagol mar Vihiga Queens Mercy Akoth mabende ne okoyudo thuolo mar tugo ne tim mar Rising Starlets e kindgi gi tim mar Ethiopia e manyo otiko tuke mag pinje mangima oyudo thuolo mar riwore gi Harambee Starlets. Jotugo mamoko ma oyudo luong margi mokwongo oting'o Lorina Ilavonga, Fasila Adhiambo, Elizabeth Muteshi, Shalin Opisa gi Charity Midewa. Timno obedo gi jobak manyien 4
Okang' ma Coaches neno kaka dino fuok tok timno logonde e tukgi mokalo. Tim mar Harambee Starlets biro bago tugo ne Gambia tarik 24 dwe ni e boma ma Nairobi kapok ginuoyore gi Gambia ndalo 4 toke ka joloch e kindgi gi Gambia gi Kenya biro ng'ado tiko pinje Afrika. Nyakwara Mugia Jwang'ero kamana ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani mwachope giko mar weche manyien mag ka gi kacha. Ibed kod odhiambo maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. This week, amazing deals await at Citizen Duka. Get 500 gram strawberry jam at 165 shillings, down from 245 shillings. 2-liter pineapple juice